Erokamano nyako Ramogi kuom Ramogi Tv ne weche manyien chenro mar ka gi kacha nyinga Ochieng Emmanuel timo mos matin duol nyalo bedo ni ok ni kare kata kamano abodhi nyime kod weche manyien. Jatend migawo mar arita kwe Kithure Kindiki orido ni nitiere dwaro mar kelo lokruoge mopogore opogore chenro mar chiwo passports kata obok mag wuoth e pacho ka. Kindiki manochako timo limbe apisi ma Nyayo House wacho ni kedo gi mibadhi matieko achiedh nadi mosebedo ka neno e pok mar passports. Kindiki noromo gi apisas madito matie bad migawo mochung' ne chiwo oboke madhi e pinje maoko kotelni kod director mar bad migawo no Evelyn Cheluget kapok otimo nonro mar pok mag passports. Kindiki osebedo ka timo limbe ma apoya e Nyayo House kaluwore gi dwaro mar kelo yot mag chiwo passports. Jo Kenya moingo milion 4 koro oseyangi ni tiyo asasa kod yedhe ma mero ganda. Nonro manotim kod bad migawo makedo kod yedhe ma mero ganda na kada koro yango ni kong'o mathoth oganda tiyogo e thurka kaluwo kod ndawa gi njaga. Kwan mana kada ogolo ewi jok man kod higni 15 nyaka 65 yango ni ji milion 1.3 kata tamala 5 madho kong'o asasa. Wengo dhani 800 kata tamala 3.3 madho ndawa asasa. Kaji 227 kata chiegni tamala 1 tiyo kod mira asasa na kada wacho ni kwan jogo mamadho njago medore chiegni nyadiriyo nyaka 234,855 kata kuom kwana tamalo 0.9. Gavana ma Nairobi Johnson Sakaja wacho ni piny owacho county ma Nairobi biro chako chenro mar muko ute kaachiel kod kuonde uso moger kod kuonde ma bende owinjo pita ka kadhe. Koyango chenro makedo kod El Nino boma ma Nairobi, Sakaja wacho ni ute te moger kama owinjo pioula kadhe ibiro muki. Okang' makama biro tok lipot manogol kod duol mochung' ne gedo e pacho kaendi NCA. Kachenro mamuko udi makamago osechako buore Nairobi ka imedo jiw johala maromo 3,500 mondo kel yot mar chwalo chenro makamano. And we instructed the building inspectorate to conduct a survey of unsafe buildings in Nairobi. We have received the report, and one of the actions we'll take in some of those buildings that cannot be brought back to standard, the ones that are irreparably, structurally in default, we will have to move people. We have mapped out the hotspots for Nairobi County and the disaster hotspots. Ambapo we know we'll have a challenge during El Nino. We're going to publish that in the newspapers and in the media for the people of Nairobi to know the areas that need to be avoided. We will also publish the number to call when there is a Kaudhi gwenge mag milambo mar Nyanza jopur mag niang' alwora mar kambi marego sukari masoni kod resruok tok piny owacho maduong' ma pacho kaendi chako chenro mar ucho oko gope ma kambi masoni nitierego mar mondo giyud thuolo mar chulo jopur mag niang' gopegi. Ka gilose kar chung' bura ma Uriri e kaunti ma Migori, jaod bura ma Ugenya David Ochieng' kaachiel gi jaod bura ma Uriri Mark Nyamita wacho ni paro mar kelo lokruoge ne kembe marego sukari kokalo e od bura jumani kambi masoni biro rucho oko gowi ma bilion 7.2. Rais wa sasa hivi hakuwa anataka mambo ya sukari. Alisema sukari watu wapati pesa mzuri. But we convinced him, including the speaker here, that the sugar industry is the most important industry for us of the Western region. What we want is not the rice to own the sugar factories. We want that in the new reforms, the farmers who are here today, the farmers of Migori should be the ones who own Sony Sugar. That's what we want. Sawa sawa? Ni serikali kaleta pesa hapa bilioni 1, kila mtu ambiwe hiyo bilioni 1 share yake ni ngapi kwa nucleus. That's what we want. So that these farmers to own the sugar factory so that it doesn't fall down. The things that the president promised us.
which is just about 3-4 months ago. About 60 to 70% of them are done. And one of the biggest one is the waiver of the debt for Sony Sugar, which is 7.2 billion. And on Thursday, we're in Parliament to pass that thing. Our farmers who are owed about 800 and something million are going to be paid. We will do our role in Parliament, but we will also lobby for resources to come here. Riwruok mar jiwo ohala kod keto mwandu e pacho kaendi KNCCI obago chenro manyiso kenge ma piny Kenya osegoyo e dongo kembe mag loso mwandu e pacho ka. Kenya Industrial Expo mabiro chako tarik 21 dweni biro kelo kanyakla ma ok tin ne kembe 30 ma pacho ka to kod mawuok e pinje maoko e nyayo chenro mag dongo kembe ma loso mwandu e pacho ka. Jakom mar KNCCI Eric Ruto wacho ni kembe ma pacho ka biro yudo thuolo mar timo ohala ahinya to mag tero mwandu e pinje maoko ka thoth mwandu gin mag Kenya. Mabende gitiyogo thoth mwandu ma piny Kenya tiyogo wuok e pinje maoko. Laktar Eric Ruto en jakom. For Kenya National Chamber of Commerce and Industry, as said by Mr. Gao, that we have approximately 30 local businesses who are going to exhibit. I would like to tell members of Kenya National Chamber of Commerce that out of these 30, we've been given 12 exhibition booths at no cost who are going to exhibit. Kenya International Industrial Expo brings together a diverse range of industry professionals, approximately 5,000. Businesses, stakeholders under one roof. This provides excellent platform for members to network and collaborate with potential partners, suppliers, customers, and investors. This exposure to new techniques can lead to transformation within our Kenyan economy, as we pride ourselves as one of the entry hubs for purposes of increasing intra-African trade. Kadhi nyime piny owacho idwa ni oket chenro mano ni jopuonjre duto manyiri ochiwne gi taulo mag ria e skunde nono maonge chudo moro amora. Ma en bang' yangore ni kwan mathoth mag nyithindo manyiri okosebedo katimo maber e duoko ma penj ni mar girem chopo e skul to chutho e kinde ma gi neno malo. Kane oloso e skund nyiri ma Central Girls mantiere kar chieng' bura ma Mvita Mombasa, Senator Mogwel Miraj Abdullahi kod nyawadgi Gloria Oruoba koni en ayanga ni nyaka sani nitie jonyuol ma ok nyal ng'iewo ni nyithindgi taulo nikech dhier. Jotelogo ne oloso bang' yawo ayanga kontena moting'o taulogo maromo 10,000 ma ichano chwal ne nyithindo manyiri manie skunde mopogore opogore ka dwadh nam chumbi. Hii pad bank ni intervention ambayo tunafanya on a personal initiative, lakini serikali imeweka mikakati. Kuna hiyo bill ambayo tuko nayo pale bunge inasukuma ya kuwa iwe sheria kuwa watoto wote ambao wako shule wapate hizo sanitary pads. Suluhu ya matatizo mingi ambayo tuko nayo ni kuweza kumwezesha mtoto wa kike, kwa sababu haiwezekani ati mtoto wa kike abadilishane ngono kwa ajili ya sodo kitu cha shilingi 50, wakati serikali inapeana kondomu za bure katika taasisi zote, wakati mtoto wa kike anahitaji sodo ambayo ni haki yake ya kibinadamu, ni haki ya kimsingi ambao hawezi kuishi bila. This initiative is going to help keep our girls in school. And once we have our girls in school, we want to give them that competitive edge nationally. All of us, we understand that the quality of education in Mombasa County as a whole has been very low. Our performance has been very down. And this is one intervention of filling this gap. The girls will be able to learn in a state of feeling that they are empowered girls. Nothing can interrupt their education. Jadolo Michael Orienje mandira Ramogi TV omenyo sigande kalore kod kit puonj mag dak ma ochiwo e kinde ma oyalo injili. Koro nyalo buonjo bang' yudo masinde manyien mag kowo duol ma en achiel kuom gigo mane okwayo manyalo konyo chopo ir oganda mathoth. Masinde go ne okete lwet Jadolo Orienje gi nyadende Lilian Ngala kalore gi kwayo mane ochiwo ne johera mage mondo mi ojole e tij injili ma otimo. Alia Beach Nigler. E thuolo ma okalo Ramogi TV ne omenyo sigand Jadolo Michael Orienje, jadolo ma bende umbe oselak kalore kod kit puonj ma ochiwo kod kit kaka ochiwo puonj mage ne oganda e kanise ma opogore kaachiel kod kuonde chokruok mamoko.
Achiel kuom gigo mane jadolo Rienje oywago en masinde mag kowo dwol ma onyalo tiyogo e chopo ote ne oganda mathoth, kendo bang' winjo ywak mar jadolo Rienje, nyadende Lilian Gala ne owuok oko mar rese kendo nyiewne masinde manyien mag kowo dwol ma koro dhi konye e tijene. To Rienje sabedo kaluwo wechene mag puonj kendo wechene mag yalo. Gin weche ma iwinjo ka gik minyalo relate godo. Oyalo ne especially family life gi gik mang'eny go. En ng'ama piny mangima ong'eyo kendo gi tich motimo maber mar yalonwa e utewa. Kata mane mtoka kiyawo simu tuwinjo Pastor Rienje nyaka ichope tich. Koro nacho ni oyo gimoro amora ma dabed godo matin, pastor chiemoro na bia limie dalani, dala mari kendo na bia kelni PA system gige kodwol ma imed yalo injili. To kawuono Nyasaye no ochano ni kawuono dichieng' no. Masinde ma kodwol go ne Lilian ochiwo ayanga ne jadolo Rienje e pare mantiere odie ka chud bura ma Homa Bay town, kama ne okwayo jogo mane kod nyalo e kind oganda mondo sir joma ne kod talanta mopogore mondo giyud kaka ginyalo konyore. Kawuono pastor kelo ne speakers ariyo madongo kendo en gi generator, en gi PA system complete gi microphones ariyo kat gi nyaka UPS ma make sure ni stima donjo e generator maber. Joma nitie oko kanyo ma Nyasaye ogwedho lwetgi matin kata gi yuto moro, wawuoguru oko mondo wa support joma Nyasaye omiyo kipawa kata omiyo gift. Jadolo ne okopando mor ma en go bang' yudo masinde ma kowo dwol mane okone dhi konye chopo ir oganda mathoth e kinde ma odhi nyime gi yalo injili kod chiwo puonj. To koro nikech piny obiro matek kendo piny obiro digital, chuno ni nyaka ibed gi gimoro mikowo go dwol. Jatich Nyasaye gin asegombo, to kendo asegombo Ali Buda Beach, asegombo gadieri. Apono no ka Nyasaye kare mawinjo wach gi kaka no wache kodi chawuod ma apo ka wach ni odonjo kuom Alili owang'o chunye kabisa. Okone ng'at Nyasaye na winje Ramogi ywagni kare gini ne chando chunye, kare gini ne wang'o chunye kamach. Kata odoko ni en kod moro bang' yudo masinde ma kowo dwol, pod en gi ote ne johera mage kaachiel kod joma chunygi ni thuolo manyalo medo jole yalo injili ma osebedo ka otimo. Aywago ywak moro ka Buda Beach, tong' ne ya nitie joma chunygi chalo gi chuny nyakoni. Nyathi Nyasaye dwa yude pickup moro madundo kama an kata mana tuk wawere gi pickup kata mana tuk an aywago kata tuk dagi koni agigi to konego keti apiko dhi wuogi gi ndala ariyo kech bedo be kibi bedo ka tidwa no wuok kod go yal kod gi injili kech mane momiyo kelgi to kacha kaundo gi ot ka koro ero hala momiyo nyarwegi no hinyore momiyo no dhi asara. Chunya opong gi mor kapako ya Nyasacha herani duong. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Wadhi e pap. Jatugo Novak Djokovic nonyiso kitugo maber kendo loyo Daniil Medvedev set 2-1, 6-3, 7-6, 6-3 e finals mag tuke Abasidi tielo mar US Open. Loch mar Djokovic miye okombe ma 24 e tuke madongo mag Abasidi.